nataka sote tusimame tukaribishe mmoja wetu. The reason why I want us to stand, tusimame tu tafadhali, tusimame. It's never kama hawa wawili ndio wamesimama hawa. Haya. The reason I want us to stand, ladies and gentlemen, is because Jacky started here in Migori. Sindio? And is a full product of Migori. Every time akiwa huko nje, people wanamuona kama product of Migori. Sindio? And today, amerudi hapa performing at the first ONAGI Show to come to Migori. And our main act, ladies and gentlemen, put your hands together, make a round of noise as I bring on stage the one and only Jacky! Everybody, wapi makofi ya In the meantime, dhako ber mabiro go kapu. Koso kamano. Chuo ng'eng. Koso kamano. Dicho nyalo biro nigi moro ma samoro biro chulo go bill mar 30,000 tiluoko longe. Chuo ng'eng koso ng'eng. Adwani mondo anyis all my fans. Here I am. Let me talk in English because this thing is going to be diaspora. Warembo tunakuja na pesa yetu, tunarudi kwa nyumba yetu, tunalipa bili yetu, tunarudi kwetu. Warembo babe, in the meeting, watu wa Migori I don't know what I need one thing. Nyatima nyako kamili kabisa kichalo gimesere ing'eyo kaka nyatima nyakisero. Mano gima kwa pandre wasai kiwuok kudhi Nairobi ng'ato luongi det. We kiko chiemo. Iwuok Omabei kata Migori kigika Rongo nguru rabolo simsim no pesa di ero mia achiel jarabolo biane rabolo pesa di 50 bob kita neka ero janguru pesa di tirado gi te to gik na ro kech gari tungo ji tikao gimiluongo ni yogurt emedo kisamedo kech gari pudo tungo ji to piny bino tino koyo bedonjo to gwe norumo kech tini kelo gwe e gari kuri siko ne garaba ngato inyoka ya sayura ya ngato inyoka yini michoko yaudi isli tini migolo gini isindu we tinyatema nyako tikwode gari don't joke jibro koso serisiko ni ya ng'ama det nak gioga ya kade det ya aduogo dok gimomo det ni leo simsim ginguru girabolo mekiko timendo gi yoga tikwodho yoma lena njugu donge ginjugu yusiko ni ya ng'ama dichwo an rotol handsome to nigi tike ng'ama nono mogik ng'ama nono mogik afadhali ka ujaka kimba maparo mondo to keto iye budodi to pesa donjo opaki Yesu jaka kibatangane ino nelit karumo parema in ng'ama dwaro nungo ni onge jodich In the meantime, tafadhali
bende agoero kamano ne jo Migori urwaka chunyo mor kodu.